Jaluo en janyadhi, to kanyadhi romo gi klas to nyinga chiel ema waparo. MC Suits Creation. Watwango sude mamiyo dhano loko wigi karango chien, sude magichuo kod joma mine, African wears kata kaftanas, fancy dresses, kaunda suits, celebrity outfits, weddings and rural show outfits, fashion designs, corporate or staff uniforms, ready-made suits, custom wears and assorted tailoring. Neler mathoth limbui marwa mar Instagram at MCDbogo, TikTok at MC Suits, Facebook at MC Suits Creation. Kata urno kwayo marie namba wa mar WhatsApp maen 070 100 333 720 kata 070 24 804 183. MC Suits Creation. Quality and good service is our priority. Oteni ukeli code LTN Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo elela. Nyakora mogi mapuri lungu ni LTN Luo Trending Nation. Kuma mopandi inyenyo elela. Mokuongo we agonu erokamano ahinya jok mosebedo kodwa. Subscribe uru wachiko 40k. We are only remaining with some hundreds mondo mwadonj 40k. Pod wane gwenge motwo wati machela ria dek koni, but wagone Nyasaye erokamano ni mar ozerito wa. Ando kaka pile podi denda no mari na shumari chieno jamuna mbele chiene mineno, lakini mbele mitimo richa mingondo boka bendo sechope pachi kaka nukwecho ni eka michamo yuderewa ni mogoru momiwa matin wabiro duoko kwarego bendi paro kaka lwenye ne uok kidhi tugo kajirende kadhiero miyo jodala uineno karicho mabiro ketho nyithindegi. Amoso utejo kanyanam no kweuru, nyinga en Dickens Derrick. Mondo miyud wenda marwa parie manene kaka skiza tune mari, idio mana *812 *784 hash. Ma wane LTN, Luo Trending Nation, mopandi inyenyo elela. Weche mopondo, weche mopandi inyenyo elela. Kineno kokuo kuomi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulo ngimani, sigandi joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla. Ong'eane life mar jothum gi familia margi. Ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundo ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yud wechegi kamora mora ma intie mana kar bedo. Kete mana kai, kete mana kokidwa kete ka to bro keti gi thuon. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. The other time nakelo nu episode ka ma wuoyo kabisa about the Ajawa. Tie jok moko makawe positively to gi jok mabende kawe negative. And that is what we call reactions. They must be positive and negative. When everything is positive, then it means nigino kao mkondo marach. Gimoro nyaka bed balanced. Jomoko pinge, jomoko supporte. But aonge girach kata ka ngato opingo. Gima kawuono adwana wuoye. Gimomiyo asika wuoye Ajawa en nikech an na resign tich manatimo mawacho ni bwana we adonje Ajawa ka. En Ajawa be chalo juogi. En kata mana manager mose onje. Owacho ni bwana Ajawa walo an kora wera kodgi.
pod ibiro mana yudo ka en e tie ajawa kanyo. Iyuda ng'at mose support ajawa kata mana osiep jo ajawa giendi ineno kutiyo gi pesa bwana miwach ni ng'ani ajawa otieko. Obiro kuong'ore ni ok obi support jo ajawa but pod ibiro mana nene e ajawa kanyo. Mane gimomiyo kata mana jok machalo Genya Wunyarodi, jok ma Nyasaye osegwedho mane ogo buk iwinjo moseyudo tichne, pod biro mana gi tichne no e ajawa, nikech ajawa en juogi, en mana gi options ariyo kende. It is either idonje kata iweri kode kabisa. But a moment ma idonje, tamri ajawa kapok idonje. Kisedonje to kiweye. Joma ni oko kanyo will bear me witness. En kata kuru tieki to kane sedonje to kiweye. Iwinja, inyalo mana tamri ni bwana no ka support jogi, but pod ibiro dhi e thum. Pod ibiro yudi kibede gesa. Pod ibiro wacho ni bwana no kamila jawa but nabiro mana rumo gosiepna moro. Omiyo magirwa en nyaka lose. The other time nawuoyo e wach mar Kokomo Victor. By the way, naringo Nairobi ma natieko gigo. Nabedo Nairobi ndala achiel kende nikech nokadwa nowach ni ati gin weche mapang'ang'a. And sane, thank God, Mercy nosedok e ode and she has learned from friends. Osefwenyo ni jogi ok dwar ni ng'ato ber. Omiyo ang'e ni sane Mercy gi Mike dhi rito odgi, and that is my pleasure. We met, we talked, we did everything possible to ensure that we restore that family. As I talk, they are together, and that is my pride. Iwinjo ni gima nokethore waduoko, and we will keep on restoring these things. Ne wan kendo kaeche endo gi gine iluongo nango gi garage mar Sharon gi jo Kamiso ne girado gutugles through LTN manegi sort. I only took 1 day in Nairobi, but I did gik moningo bed ni timo 1 week. Taduga ng'aoro na transport onge, ane maji sort kenda mangato kikwache ni dongane mana miye transport. Koro nase dhi Nairobi ne jomono kia ne an weekend ne an Nairobi kanyo ma mielo Javan makajudo game changer. To kane jipo otemo ni fwenya ni tawuok, na wuok ka joma ng'eny ne pok ofwenyo ne mano an. Kawuono adwa ni awuo gi ji kabet, amanyo kuma bede ka en pap maduong' to tuo. Koro we amany position mondo awuo kodu en lum. I believe ni kuonde gimara chonge bas. Koro nyikwara mogi we auru kawuono awuo matin e ajawa kendo another blow mar ajawa. Jo ajawa ugoru noma, managers ugoru noma. Watemo ni warie to umedo mana kethe, watemo ni warie to umedo mana kethe. 1 mokuongo congratulations ni uloko telo, ugolo Kokomo Victor e chairmanship, uketo Mike Omenyo. Telo iloko makato loke mana 2 days to se loke. Ineno hapa ni uneno ka joluo always gitemo ga bedo e opposition just because gidwaro gimilu. Gik mabeyo ngima wa gin jogo ma wahero, kuonde ma wasebedo kanyakla kod kinde ma wakadho e kodgi. Hikori mar paro kinde ni e yorno manyangafu. Kik chunyi go kibikibi ni mar The Nash Pictures sani timo photography, videography kod graphic designs man gi siso mamalo.
obed arus, obed nyasi moyiedhi, hingo odiochienge kaka mag nyuol, mago duto watimo e bwo ot achiel. Chunyi osegombo logo mawuoyo gi nyadhi, posta maywayo ji machiegni, kik chandi, riekowa ni ka mar miyo paroni duto ngima manyien. Yudwa e YouTube, Facebook kata ywanwa uno e nambawa ma en 07111923274. The Nash Pictures, waparoni kinde kendo wandiko sigana. Elinga masemionge mama kiero elinga masemionge iwacho ni era tokigo na simu mato era mane mokigo na simu mama temo kigocho amiero kare milosogo. Yes, ma en jangolo mari Elisha Tutu ama Eli Tutu Mr. Good Time. To ma kidwa yudo thuma mar temo kigocho di *860 *417#. Ma wane LTN. LTN ndio iko na mambo yote. Mopandi nyenyelela. Sorry, ng'ato nogocho kacha kane wiano wilo kadhien e ndege. Ng'ato no ogo simu kanyo no eno. Nyakwara mogi ne joma nyocha kia an nadonja Jawa ayudo ka Kukomo Victor gene jok masinia kendo an ang'eyo team mar managers kwa Kukomo Victor emohead. Koro recently nyocha gi yiero mothich Kukomo Victor oke kom. Mano is a first step. Kukomo Victor ni people have been complaining, including his fellow managers, to onge ng'ama chome tir because they are afraid ni wuda chieng' nok tal en kitale to nyalo goji fitina. So congratulations ka unyalo choko chir moro matin mutim gima chalo kamano. En ni managers en factor ma promoter Jawa, to is the same factor maduoka Jawa piny, sana managers mago Angla. These people do not have any qualification. Koro maendi miyo nyaka quacks bedo one of those people that call themselves manager. Ng'ato tek ni ati ong'ere gi liz mo nyalo pango egesa, mano en osebet manager. Ng'ato tek no ng'eyo jo club moko adik ano serome beda manager. Mane momiyo jomoko osebedo ka gochona ni Omari dongi nyalo konye management akono gi ni ok nyalre. Management is not ni ing'e Nairobi. It is not all about ng'eyo Nairobi. Management uting'o gik mang'eny. Onego wane kata kamsani olokore kaka wuoyo gigende motimo. Manager motegno ok onego bed kata ni pod weyo ng'at machalo kaka Omondi Wuod Ombei ni madho kong'o gi jok mutiyogo. Mano nyiso ni ka ng'ato pod madho kong'o kamach ni madho changa gi jok mutiyo godo together, mano nyiso ni management pod is onge kanyo. Koro nyiso ni jok mang'eny ma wan go Jawa moluongo ni managers gin agents, iluongo ni Angla agents. Gin gipango tich, gidwa ni giyud commission gi sofuku. Manager en ng'ama nyalo dhi as much as tiyo kata mana gi pesa ne nikech ong'eyo gimodwa mbele. Contract bo sendiko gi ng'ano nyiso ni mondo mi wadonj kodi machak tiyo gi pesa na nyiso na timo gimiluongo ni investment. E Jawa ka ere ng'ama ose invest kuom sani. Nyiso ni kao ng'acha tundiko go agreement, iwacho ni bwana wadwa bede agreement mar 5 years. Onge ng'ama bridge to chulo wadgi. Oda tidhi twe ng'acha. Koro in emimiye chike ni achiel ok adwa ni mer kapok itiyo. Manager onego bed ni in gi control over an artist. Ok ni in ka
Elisha luongi tiringo ka nyathi. Ok ni nyalo chiew tiyudo kosemed ni ng'ato ni mano jakorka kori. Macha odi ine moningo bed ni luongo ng'ato. Chalo gi mon machon mono wacho ni an sani kora ol. Mondo Muhammad nyuol we agem ni nyar waya. Miyo maduong' no yiene gemo nyieke. Kendo gidak mokwe. Kendo luongo ni min ode. Mane yudo ka thuolo nitie nikech ene mogonye. Iwinjo, ichalo gi Kokomo Victor ma dominate msani. Ma ene monyalo luongo ng'ama konye. Ok ni msani luongo ne ng'ama. Okay. Koro mane mwadhigo wrong. Managers oningo waket standard. Omari, ere qualifications mami Omari nyalo bedo oangla manager. Mago onge ajawa ka. Koro mago gik moko masani ketho management. We aduoku chien matin. Ng'amo yier ma kendo wiero ober ni uchenjo telo. But koro chalo mana chenjo telo mon we chenjo Uhuru to waketo Ruto ma ji pod ywaka ywaka. Kopogore gi Raila. Jomodong' te ywak. Eyuda. Nikech ok unyalo wacho ni koro tuketo Mike Omenjo. First, Mike Omenjo, thank you so much and congratulations mar komno. En mani an gi questions moko matin. Mondo mi ng'ato bed ni en jatelo. Oningo bed ni nitie kumotele mwaneno go for example. Okinya kwa kao japuonj, okinya beda class teacher kionge gi marking subject e class no. Marking subject ne jo makia, en tiende ni donje class to en subject minono. Sa minono che ingego ng'amono kutimo, ingego lwet nyathini kaka improve, ingego it is either math, English or Kiswahili. Mago are marking subjects. Inena, onge class teacher manyalo beda class teacher to nigi CRE ni odonje class no didek e week. Nyaka donj pile pile ma samoro bi nyaka gi double lesson e class no. Ineno go behaviors mag nyithindo, imak go be register. Kano kimak gokinyi to nyaka imak saa 3 ka. Marking subject bitimo gokinyi ga. Nyiso ni onge morning manyalo kalo kok idonje class no. Miyo kimiyo ji pressure ni class yok dhi maber, jopuonje madonje class. Then imbe compare gi subject ni mipuonjo kanyo. Okinya kona ni managers yiero ng'ama dwa manage gi to ng'ama manage gi no onge gi msani mu manage. Jo ajawa walo. Ng'ato luongore ni manager surely. In manager tionge gi kumi manage. That is why ano Omari okanya luongore ni japuonj gi tionge gi school mipuonjo. Gik moko be change. Tinyalo adapt mana ka in a system. Ano nitiere okay. Aero tiyo gi example gi ya. Jopuonje mono puonjo chon gin jopuonj by name gi profession ndio. But ka kuri tero gi class to gidhi yudo ka nitie gik mochenjo kwan gi science sani, wan gi science and technology. Iwinjo? PE mono nyithindo dhi ringo go oko ma bende japuonj kwano kano oneno ka en PE to ringo kaogo no. PE no sani is en a subject mabedo examined. Isete. Kendo PE no is one of the most complicated subjects that most teachers do not want to associate. Mangi puonje squatting, goma is a process. To chon ni ola nyithinde pap, NP go and run around the field. Sani japuonj ni kod gi kendo wan gi indoor gi outdoor activity. Nitie sama PE no ipuonje class. PE ma japuonj moro no we. Koro okenya kao japuonj ailan. Ni nikech no japuonj ga. Ikawa kawa mane i sikul nikech eni ma gigi oyude kodhi. Koro moro ni lan kaka jithi. Kedwa jok ma osebedo ka ketha jawa gin jok ma luongore ni manager to onge gima gi manage. En owuothe club kokuotho nikech achiel onge pressure machande no pang tich. En monge ng'ama rumo nikech en by the way en ng'ato kinya compare nikech after all onge ng'ama pango tich. Ere kaka ng'ama onge gi artist msani to dwa biro gi chike makonyo wasani.
nikech ng'ama onge gi artist eno nyalo miu pressure ne band ka band mondo mi wagera jawa wabed ni ati every week wakelo 1000 nikech onge gi artist en gino kochune in ma in gi artist ipenjori ni yawa sani tich pod onge ng'at man gi artist biro loso chike kong'eyo maber ni bwana ambe an ka gini nyalo ramba gi kumoro to bende nyalo ng'iyo performances mage Kokomo Victor kano head to ne en go koth Jarapogi iwinjo sami wacho artist to embe artist neno nyal gwar matin koro ko luongore ni en manager to anyalo ng'iyo ka en jatend managers to anyalo ng'iyo kaka embe o manage ok nyal luongi e seminar mag mon ni dwa loso dak ka into mondi tiseriembo nikech dak ok en aina smooth kamano nyaka dhako chandi koro kanye midhi ng'i godo wuoyi mari kinyalo manage mirit dhako onyalo yanyi to be pok ne ji winjo kigoye kata kigoye to be pod udak ok di ng'ama msani nosechwanyo mowacho ni bwana mage walo moringo we msani ka msani mono tame bet go jok madongo wetene makoro to nyalo kata mana goye to dwa bet go nang'o aja mondo mi bed gi msani ok yot nikech msani most of them ok osomo pesa kende tero gi kuskus iwinjo kawuono bro bet gi msani to kinyo bet ga 100,000 moro ng'ato luonge an moro nadak godo moyudo 100,000 mopondo we ot ndalogo natuo emana dhi arome gosiepe moro ni Ojwang' Jaoma Bay atuo to ringo we ot nikech oyudo siling 100,000 to an ema kele media mopondo we ot kanyo tiyudo ni jogi mondo mi gibed kode manager bed gi msani ni nitie gik mang'eny mosenjua koro sami enjua cha to chunye bedo motegno to machua koro nyalo manage ji but ka msani ni ogwerego macho ogwerego modong' no onge msani then ukete ni koro to bed overall how kata mana prefect miyiere class kata monitor ndalo mun wasomo iyiero ng'ama perform nikech we lead by example koro un ng'ato ne strong no somo ga skund no koro no strong ma no ne ji oluore koro kudwa yiero prefect to dho ome nikech koro ne en ga strong en ji oluore koso nyaka kaka nyathi matin mabedo namba 1 ni nikech rules koselosi to ineno bedo president ok tek emo mineno ka akwero ga ji ne bwana weuru struggle ok en about Raila ok en about Ruto en about system koselosi to system emo ji follow osewacho ni president bedo gi securities adek geche 6 gine machalo kama gige education timore kama koro system oselosi ng'ato ka ng'ato follow tik iloso chike mager ni kikalo matuini tweyi kikalo matuini negi kikalo matuini timinade president is just ni kanyo to symbolize eno or represent to ok ni president wuok gi gigene koro wan godire man gi Elisha odire to belamo ng'ane odire to belamo Kokomo man odire koketi to mano pod oket Kokomo but wan gi msani kata wan gi managers kata matindo ko but gisebedo gi wasani maggi ng'at koro matije tek kaka talanta makineno ka ng'ato bet manager ne ng'ano is strong wan gi ng'ato matije tek kaka Javan maka judo kineno ka ng'ato bet manager ne mano ng'ama strong iwiyo ka Javan biro roki ka nyathi mondo mi yie ni Javan nyalo roki for all that time to ina kode to pambana to pango tich kaka talanta owuoyo ni marach mokoni kako somo moloyi to una kodi pango tich mano ng'ama strong iwinjo wan kata galan gweya mondo mi bede buko komo nyiso ni bwana ng'ama is fully disciplined gi ng'ama isiki kulo mana wi in dak ni yes sir mano ng'ama osebedo strong iwinjo to kukaw
dead stock ni uchaku keto ni lead. Pod gibiro mana chiko guji kocha. After all, ngata minene ngimani ma onge something to lose. Mano ngamoko ni gigi. Nyaki bede gi ngamuluoro nyinge ni dhilal. Ngamuluoro ni kienango. Koro a moment ma un artist. Nitie nyaka bede ne un managers. Nitie nyaka ngama nigi artist ne kanyo muluor ni gini kotimore tibo wachi ni an manager mar ngani. To ngama after all kata ufelo teto obo wacho ni bwana an jogo nawera go chon. Uyiero nade. Kanyo kophogo wago serious. Oro uyiero ngato ni ango ni oduong. Uzo ni ozebudho. Driving okunyiso ni nitimo driving karango. Inyalo bedo ni nitime kaka nitime no tiriembo geche mokadek tiduoge weyo. Tisetie kuigni abicho koko kiriembi. Driving license ni ema wacho ndalo mang'eny. Otherwise inti sebede ndara matin. Koro weuru wacho ni atikia ng'ane gini man gi experience. Oseriembo didi, oseriembo gari mani. To geche moseriembo gochopo kanye. Monde riembwa. Wansane nitie jok mang'eny man gi followers molowa. To ginyal bedo head of media kawuono. Iwinjo. Somebody like Jano the governor. Oyenga kata gi following e Facebook. But koro Jano kuketo no riembo media. Oseriembo media mane. Movin Freeman. Oyenga gi following e TikTok. Koro wacho ni Movin Freeman ima ji luwo ahinya. Koro odwa riembo media nango. No nyalo bedo head mar dancing. Oda. Okay, wacho ni ng'ani osebedo industry. One industry achiel. But ji nie sector mopogore. Iwinjo. Koro managers pod nigi group ma giluongore ni Ohangla managers to most of jok maluongore iye kanyo go onge kata gima gi manage. Gin gidak ne kuotho, giwuotho kuma ji goche, gimako pichni kaka ng'ane orumo. Nikech onge gi msani ne. Den gi msani to gichacha iwacho ni en gi something to lose. Koketo picha mar ng'ato magocho ne kombe, tembe mare ne gidhi gi Durai be ogocho ne kombe kumoro. Yuda, koro ywa ng'ich. To ng'ama en onge gi msani, en obiro wuotho ko supervise. Mano ku yierwa uru ng'ama iluongo ni supervisor, ok ni chairman mar managers. Idwa kono ji ang'o ma they should learn from you. Ang'o midwa wacho tionge gi msani. Mike Omenyo idwa wacho ang'o. Ere kaka idwa guide jogi. Example mane midhi golo negi. Instant munu chwanyuru gi msani mi solve maber. Ere kech sama in gi msani to nyaka uchwe. Iwacho ni kata an nyocha ka nachwanyora gi ng'ane ma manage ni. But noka kelo nuka natimo ma. Jatelo maber. In gi dhako. Koro ji neno kaka idak e udi kacha. Jatelo maber. Nyaki bede gi gima wimbi nyiso go example. Mane momeyo ng'amoko timo, ng'amoko somo. Inyalo golo dhoge ko yanyu ng'amoko somo. Owacho ni ya want to dayud chance. But ng'amudhi school ok nya wacho kamano nikech nitie kaka nofele chemistry moro gi chade. Koro kodwa wuoyo to obedo gi gine moro matin. Ta moment ma wasani ng'enye industry ka tionge kata gachiel. Nyiso ni you failed. Nikech wasani to ng'eny kata sama wuoyo ne un senior managers. Chik wacho ni mondo mi ibed senior, mondo mi ibed jakom mar managers nyaka ibed gi msani maka koro gik moko timore to imbe in gi band ma you are responsible. Ok ni ng'ama gwaga elu makinye ne gesa, nyaka bed ng'ama be wiye chiemo mapango tich. Koro kanyo to nugoru noma jo Angla pod onge kumwa dhiye. Koro na winjo ne nitiere program
mipango go mondo Mike Omenjo bed impeached. That agenda should move on with immediate effect and happen. Maka Joy Riders mago anglo. Mike Omenjo gini Joy Riders. Yani gin jok gitamore accept ni gino tamogi. Koro gin kanyo. Ka un manager many kumoro bede. Kata wachi ni ano kan manager kama, but ane a technical bench makainda. Wane jok mane technical bench mapango ineno. Kaka kainde yudo ka wan gi department mopogore yudo ni nitie ng'a ochung' ne gine. Mano podi ni management wayiego. Kaka LTN ane mane kamera, but nitie jok mane ane minena ane face. But koro nitiere ng'at mawacho ni bwana mari sauti no kuinjire. Mago jok mane management mar LTN. Mike Omenjo gede no se jump gine management mar liel kocha Cooper. Gin jok makoro sani onego bed kata ni obedo promoted gi wacho ni wan wawuok e management wadhi e promotion wan wa promoter jawa. Erano jok machalo kaka Ogenya Bulldozer ok onego luong ni manager maka promoters koro maga jawa. Nge kodonjo to pesa opuko ne joma lame iyuda koro onego bed ni luonge ni promoter. Mike Omenjo onego bed ni koro ng'iyonwa kaka Cooper konyo ajawa nikech kone mogologi. Koro iluonge ni promoter. Koro promoter okinya keto ni manager ng'owa ni bedo head mar ajawa nikech en gigo ok konye ok pidhe asach. Ng'ama gimoro pidhe mong'e kaka onyalo rito gino. Chike moketo ma maintain gino maber. Koro weuru beda ni wiero ne management. Another one ma rectify en Kokomo Victor. Kokomo Victor has been a leader for all those days to jinie buoye kendo timo gima wacho. Ang'o momiyo ka koro chopo ni Mike Omenjo geni dwa no lead to ringo. Owuok owe chama. Ang'o manyalo koni karakta mar ng'ano? Itedo kendo ji obedo piny rito chiembi mioro ji mage pi ngato gemo pi gem giche ng'ano gemo gini. Ka koro seket chiemo no to yine ringi we chiemo. Mano nyiso ni tedo gi sum. Koyudo ni jogo to kende. Ing'e maber gik mini keti ma ine mino gi protect gik mini loso go ne favor yini kech ne in malo. Ka koro idwa bede buoji iringe ya. Ne sani Kokomo Victor withdraw. Tene munu kelo gini ene mosebedo ko o conduct jogi. Ng'amo kuyie ni oyombe mano ok jatugo maber. You must accept ni yawa kanyo to yomba. Ng'amo kiyiega ma en always right mano ng'amo fool. A fool will always mani momi wacho ni say yes to please a fool. Nikech a fool ok nyago ne no. Iwiyo en kigone no to mane ka kuchwanyuru gon. En kokoni gimoro yes. Kokoni gimoro yes. Kokoni gimoro yes. Ang'o miyo sama koro kon Kokomo Victor ni no to o withdraw. Nikech mane characters mosebedo kwa kwero. Emo mi yudo kata kapo ni Kokomo Victor ndiko MC kaka nondika Pilo. Kogo ni no teriemo. Umeri gini ka ne biro gi idea wacho ni yawa mata feel ni okoni gotim mano ng'ami golo mano to koro ng'ama ok dwar kata ne. Ja. And kama kako sebed kitimo ga kata mane chama gino msani mowacho wacho ni nyeti an naparo kama mano msani miweyo mano dok dala. Ng'ato nyaka bede ng'ame kwero ng'ama bedo corrected wacho ni manwa feel kama ang'o mamono Kokomo Victor chike mono giloso ka chike mono losi ko jatelo gi nyiso ni ene mono TIC ne tik ang'amo ni koro bete buo jogi o enjoy ong'e ni giricho donge koro ringo iringo kiseketho bed kanyo chike koro ti we wuok ki wuok to compensate jok machalo mari minikete ot for 6 good months. Chike ni maricho go monutiyo wago. Koro bedi imbi en joye gi. Ka koro Mike Omenjo mono supporti.
mosebedo ka goyo project mag piny luo kaendi, ogoyo nyaka Marwa to chako bede. Iwinjo? Ina kaka thuol timo. Ene Marwa kendo rwake koti to pingo jo Marwa go. Jok mowuok awuoka ne yawo wachiwa wade piny gine. Kokomo gini ogoyo ma mokotho ko participate as one of the artists. To giduok gibire kendo ko to girwako lewni ma expensive gen kanyo. Kam sani moko to gisegoyo fitina moleo. Ticha ke yudo ka gin to gibire. Kende yudo ka gigwambore makoro nitie jok moko ma gifilni mago joge gi makutingo kombe to gidhinegi e stage. Why ang'o mono wabeda gi stand ka gino rachnwa to rachnwa kabisa. Magi e telo monwa kwero tema koro timore maber ni oloko Komo Victor koro ringo yae bed kanyo gigo ti. Komo Victor onge kumidhiye. Ni jatelo ne walinge buoi. Linge buowa mondo imbe kuri winje nini to no winje nade. Positions iloko mondo mi ogerwa. Kawuono adwaro wan gi factors mang'eny maketho jawo, but kawuono wang'iyo factor achiel, managers. Iwinjo? Managers mano factor mokwongo maketho jawo. Ariyo en chodi ok abi wuoye kawuono. Adek en jomodonje jawa kodenyo pod ok abi wuoye kawuono, abiro wuoye midenyo no bang'e. Mimi yudo kiriembo MC kawuono to moro se kawo michulo kata mana quarter price mini chulo go macha to tich dhi mana mbele. Kata jawo. Mi yudo ka nitie nyithindo moko mowuok Soweto modenyo mago thum kikwano peke. Abiro wuoyo kawuono we awuok mana ya. Komo Victor magi gik mini keto. Oningo bed ni koro ibedo proud ni let me enjoy fruits. Gik mineno keto go ani mana keto kaka neno Raila pakore ni chike go sijui ani mana kelo bla bla bla. Iringo nango. Inge maber ni timo marach iringo. Weringo bed kanyo. Bed kanyo chike oti. Mondi winj kaka Michael Menjo maonge gi msani no be control ikoro. Yawo, jogi chieno yawo. Kata mana treasurer mondo meeting pesa ing'iyo ng'ama bet negi pesa makochano. Ni unu ka ng'at ma ni koro kuot no duong, ni koro management ni mano jakom mag manager. Ok uyiera mondo alu lewni akuodi. Ateru. Kech gini be yot so long as ni ji nyalo bedo red square tikuotho. Ena sawa. Koro managers kanyo to chakudog drawing board. Tukon ko Komo Victor no weringo. Udoge drawing board to Komo Victor weringo. Koringo to konu gimotimo momiyo oweyo no. Gimotimo momiyo en koro wuok e chama kose control jomoko mose ketho negi life kaka an. Ande koro an mabor ga jawo. I don't regret nikech gima timo ne be. Aneno kok dhi koda marach anyway. But mokwongo machande ng'ato kill. Ne ng'ato kill. Dong winjo ka konu na bede od dweche auchiel. Macha is killing somebody emotionally, internally, physically. I was dead in Nairobi. In fact, kikwano jok muchier to ambe uningo kwana. Samu kwano ni ati so and so nuchier. Resurrected. Kasto ambe ketauru kanye jok mono resurrect. Kwa wane jok mono Komo nego. Mua resurrect. Managers gitu tiyo sen nego mang'eny ma. Iwe. Okay, kani yere ji. Noku yero ganya bulldozer nyen mariek. Kenyinja to go book molo most of you ng'eyo. Noku yere. Ni yere ji. Kwani mudho dongero pod ni ajawa makata saminigo jano gine jok mono celebrate. Oku yere. Kecho mudho to nigi management skills molo. Iwinjo. Noku yere.
uyiero gine gossipers, demagogue, walo akeni udwa ni weya jawa ni kani kanye nikech dhi tudhi ndiyo tudwa weye ka en kanye wan gimwa lamo kata gimomiyo ineno kwago koko oko ka wadwa ni weya jawa no koler wachop kuma fale gini koro nitiere ma jawa ler gocha timbe moko munutiyo maricho monomiyo ji ok dwa jothumo uyaye. Then joma luongore ni senior managers ma pod uyierogi magi jok mabire ng'em sani. Ng'ato ka en manager, ng'at machalo kaka Mike Omenjo, okaw msani matin ugol oko. Ji nigi potential mang'eny ka seriously to gine lum. Ang'amonu ukaw wasani mane lumgo. Ng'at machalo kaka Kokomo Victor pod luorore mane tok wasani. Iyudo ni atikia ni odhi kuma Uncle Eddie goche every kia Wednesday, kia every Thursday. Ni miwa uru ka kia ang'o. Kendo Uncle Eddie mapod dhi kuma goche ni mondo loke ni Uncle Eddie ni mapod ochako dhi oluoro, ochako romo godo ka manager ne kia. Iwinjo ni kose ne ng'at manager osechandre go mudhiro tikone adwana ni matin oningo werom oningo wawuo iwacho ang'o wuo gi msani ni miseketo wiye tek kamarino, msani ni miseketo kiterach ka in no, msani ni mosewuok ne dhao ka in no, ma enonge gimochuno ma onge gima luso ka in no. Wuogo we magi makore ka donji biro keto chuny marach munutiyo go chon go kuomgi yae. Kori chopo kuom sani ka in jatelo maber adieri kaka in jatelo kudwa ng'e ni managers gi jomaricho, manager macha manager wadu. Nyakora be isebedo gi achiedh nade ka ipenjori kama inyalo chwalo lendo magi ne jopiny, obed lendo mag ohala, lando nyasi kaachiel kod lendo mamoko mathoth. Bas kik ibed gi kionko moro amora nimar LTN Luo Trending Nation ni ka nikech in. Wan kod jolendo man gi oteku kendo nigi lony mamalo mar chwalo ni lendo meki ne oganda. Ne ler mathoth tudri kodwa e nembniwa magin 07 1 9 2 3 2 4. Bende nyalo oronwa ote e luotrendingnation@gmail.com. Lendo manimba managi LTN Luo Trending Nation. Ka in jatelo maber adieri kaka in jatelo kudwa ng'e ni managers gi jomaricho, manager macha manager wadu. Ang'o mamoni kone ni jatelo msani ni wer maber but kor we gocho ka gundo road mang'eny ahinya, many kacha jijiwore. Ang'o momi dhi kono mana msani nyiso ni dwa loko manager chadong. Jok machalo kaka Uncle Eddie un pod uyang to pod wadwa dhi kodu mabor. Maka jok madhi dala gi umaki to ng'e ni irumo kodgi dichiel to makoni ni. By the way, kata kan uyiero jatelo, kuyier kata jok moko machalo Poli Kapuda Sembo, jok ma osetemo chung'o e shemewa, jok mong'e gima leadership en. At least jok ma osevibe ok ng'ama en kaka nochako go Angla Oangla iluongo ni Oangla till death do us apart. Koro gin Oangla ne maging'e ni ka gichikore gi kuom ng'ane tidhi kuom ng'ane. Manager sune makawuono wuokore adwa wuoyo kodu. Weuru luoro wasani. Ni kuneno ko mondi ngoy wer maber na adwa na rad kodi. Kuneno ka Uncle Eddie chako mako adwa na rad kodi. Okutim maber kidwaro ng'ato koponi idwani improve joge. Ka umsani moro majine keto ya yailo. Ok ni ati un opportunistic unu yura ng'at mamalo kocha tudhu liere tusiko ni ati ani magolo ng'ane. Then managers
Fundi maber en fundi manyalo kwano ute achiel, ariyo, adek mogero. As I told you the other time, you are not successful until your successor become successful. Igero mari, we umari kochung' ma ji nyalo neno gi kacha wacho ni ji siemo ni omari mogero. Ok onyiso ni nyaka imuko mari kore kichak iger ng'ato. In kuom sani ti ina kode kiwuok kuom sani no midhi kuom ng'ato tidwa ni we kanyo timo mudho. Mano kore juok, mano koro ok dongruok. Nikech mano fundi matimo nono. Fundi ber manigi references, inyalo siemo ute adek misegero. Ok ni otigero, igero ni kiwuok imuke ilware piny tema material ga midhi gedo go kumoro. Mano be ji move adier. Mano be ji move adier, mane gima penjo. Be ji move adier. Iya kuom sani ni itemu ni muki mondo idhi go kocha. We akaw example mar Kokomo Victor. Ne in ka Fredi Jakadongo. Kiwuok titemo ni iwuok gi ng'ata mono in go ka Fredi. Itemo ni Jack bin pesa mani golo ka Fredi. Itemo ni japecha ma Austin igolo mamani in go ka Fredi. Oni gikono gini bwana un maintain kacha. Oni gini go ka picha ka Fred ganyo. Ok ni ati in iwuok gi team te nyaka promoters moko. Iyo. To ng'ato ka ng'ato nigi yape. Mane momiyo kawuono Kokomo Victor nyalo brag ni ne ginyiew gari ka Fredi Jakadongo. It is true. To dako osenyiewe Kokoth. Ne ginyiew ka Fredi Jakadongo donge kendo en ma gino dong ka en gi credit. Ni mono Kokomo Victor ni ka Fredi ne ginyiew gari. Very correct. Dong Fredi ne jaja. Kwani Okoth Jarapogi masani en go ni kwani wero gospel. Gese nyiew geche adi ne sendi adi. Owachi ni kendo Fredi Jakadongo nwapogore ka pok atiko project. Sani mana biro Kokoth anyiew bas. Ogo mana exit plan Kokoth to gari cha to pok otimre nade. Ogi nyiso ni ya sama uromo nitiere kaka ng'ane nigi nyota ne imbe nigi nyota ni kuriwo tema timo gimoro. Idhi yudo ka gimitimo kamani kata idhi i pressure ng'acha makoro kuchiemo choko pesa. Nyota u ka onge mar gari gi ng'acha ok unyiew gari. Nyiso ni msani still play a key role. Koro respect wach ni ng'ane nwabedo go kama wene joga ni achiel ariyo adek mano biro miyo kidok kono to pod giluori giwacho ni ng'ane no wanyiew gari to ok ni wuok mibed jasigu makoro ka joko neni to ging'ang'a ni ng'ane to jasik ka wuok tich ka ng'ato ken sigu iwuok maber mamiyo ji pod dak miyo ka pod uyudo tich pod unyalo recommendru pod unyalo romo ok ni ati in monde ng'ane te igochone mondo ng'acha fuwo macha onge promoters te bwana kikumi ng'ano tich gi ok wadhi kamano iwe ka ng'ato kodongore ma samoro in me recommend kata mana manager moro mineno ka nigi potential koyie to tiyo kanyo kasi idhi mako kacha to chak light koro in gi kuonde ariyo makata ka chieng' moro koro iwe tich tinyalo bet koro idhi lemo ng'ane tilemo ng'acha e ajawa ka onge jok mawe tich manyalo chako dhi ka ng'ato safely giwe tich ma promoters moko gisekawo ma moko duog go simu fans moko go simu nang'o miyo ng'ane konwa ni kik wabua mieli winjo nikech ok udwa ni kuonde te ogrow iwe kumari chung kaka an example Jano dhi adhiya mbele ok ni Jano biro maya fans Jano nigi fans gi Japeto dhi adhiya mbele gi gigene Uwinjo, Otugles dhi adhiya mbele mago jok ma akele industry. Ok ni nikech koro an MC to gin MC. Koro ka gin MC to gimaya gine. Ok inyal bedo MC kuonde go te. But msani iweya. Joka kae makoneno ng'at mane dhi kacha nikech berni. Koro wacho ni yawa, tinda dhi kacha to kaneni koni ing'eni nitie kaka konyo Okoth matin. Ok ni inigo koro simu physically ng'ane wuoguru kanyo ng'ano fuwo. Ng'ane tuwa duoko dala ng'ane. Ere kaka ibiro mi recommendation. Ere kaka ibiro chung kumoro mipang kaka ute migero. Fundi nyalo chung kama toko ni kidhi Rodi ineno ot mane gineno ane magero. Kiduogo Nairobi ka ineno
muchung' Kayole kar kona kanyo no ane magero. Kidhi Kiambu ineno ane magero. Kidhi kanye nyiso ni fundi be berne ka ute mosegero at least inyalo kwan. To marwa marajawa ma kiwuok timuko idhi chak igero kocha. Materials minitiyo go ka emidhi gedo go kocha. Be wadhi? Ok wadhi. Iwinjo? To magi gik mosechakore kata mana gi Austin. Odwa ni gimoro amora marach matimore, gimoro amora marach otimre mana Kamiso kanyo mondo ne ni ndalo mono onge cha, ndalo mono entie gigo nok timre. Ok wadhi. Sani noningo bed ni Austin ne pore dhi mbele maybe advices mono komono gitimo ni Amiso kia bla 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 something. Ni wacho ni omera Austin pode maloso ni Amiso poster. Nongine kaka ler. Koro kwano ni bwana ani mana chako ne Amiso loso professional poster. Ok ne nyaka nawe Amiso tindo kolos professional posters. Mane gimo kwane. Iyudo gini. Koro managers une factor maketha jawa. Mana wacho kang'iyo kamera. Among the factors maketho ajawa moro enu. To koro joma kethe ahinya gin jomotwere ne gin managers to gionge tich magitim kanyo. Koro gikuotho gin emo show achiel onyalo wuothe didek nikech be onge gima chando wiye no chako pang tich. Iwinjo? Koro nitie chieng' mana wacho ni bwana mago ma fans giduog chien koni wamiel. Gin advantage magin go oseng'egi ok gibi ng'ado ga gate. Kasto ginyalo chiwo advice ka gi kacho. Otherwise giluongore ni manager nikech gimanage chieth guo manager. Mage jok maketho no ja tema moko ichaki kawo ni yiero ni chairman mar manager odhi timo ang'o. Ok mang koro koko morengo chang nikech jogo tonge tembe ne koro dhi dile gi tembe ne. Ha? Uru walo gi. Gal uwe juok. Juok en ni ineno ka ng'ato pango titemo juu chini ni gino kotimore mi pakri ni bwana macha waketho. Mano juok. Kech gino pidho ng'ano. Mano juok. Manang'o? Mano juok. Anto ba wacha to ba wuotha kaka wuotho ne nikech ok ariamb ne ng'ata wacho gik mane public domain. Iwinjo? Kopo ni ati leadership osetamu ni onge gimoyier. Were go uru wacho ni bwana nwachako ni ati wadwa loso gine. Kokome mono overrule wa matin. Kaso be noduogo ketha kamano. Umbu winja leti gik mosebedo kutimo ne gigi duogo nu. Wacho ni malipo ni hapa duniani. Neno kakusicha kuywaru management no. Mago mana gik mono temo ka. Mono miyo bands pogore ma bands gore gigo duogo nu. To gi generation wane ma wigi rach. Kaso wan bende wane jawa kanyo to jawa pidhwa 100%. 5% moro to ayude jawa kanyo be momiyo wawuoye mondo percentage omedre wachak yude kata mana 10 moro. An jogi nogo koda vita paro ka ng'ane. Koko suporo kudwara nyaka sani ka ng'ane Kailisha. Odire nok dwara ma Elisha tera mana kore gi thuon. Machieng' moro panga Mombasa. Odire kona ni dong nutieko nupani utek. An mago gik moko donje many ng'ama nopangi no. Kawuono ok anyasa odire ni kore kachien. Waradarada kanyo kendo en osiepna. Iwinjo? Kenda piny nomiyo duogo yiene bwana Umar is here to stay. To kawuono gine ma weche luoro gi makiane wachot cha nyaka yud ni nupimni udire nikech ng'ama gilamo mislead gi. To wan kaka LTN wan wanyenyo kaso be onge ng'ama ochuno wa ineno onge be ng'ama chulo wa karu kanyo mang ne wach ni
ang ne panga sani be ipanga mane launching tikunge mia deposit na akunga betgo kaka sani ma wadhi launching mar Omondi Makangoe asechamo deposit na ng'eni an gi pesa iwinjo oseketa posta omera wiya tek awacho makata koponi ati modong ne moko meya koro gine maginene awedhi to be kisepanga nikech MCs ne ng'eny tane neno ni bwana we amed go mari aichula iwinjo nikech okane MC ma kiny ni chake neka kiny kiena chaka chope shoni ni bwana miya gimoro adhi go to kabi eyoda kuonde ma iparo ni ati ndio kiani dongo mari biro kwaya feo ka kwai ni kia dongo mari biro kona no denyo kadeny adenyo nade to Nyasaye rita ke Jehova wacho maber niya kwati biro mi kendo wacho ni ati ene soul provider. Mungu no e soul provider ok jajawa nyiso ni kata jajawa no embi miye imiye mana gi Jehova Nyasaye mapango ni tich te mambende kalamo to timro nade pango na tich omiyo ano kalam jajawa koro kete position maber mar wacha dieri jikalo wacho ni to boy ni wacho dhok man kaso jogo queen gima wacho koro gen gi pani ane video call adhaw ne ng'ato winjo gin koro managers it is high time ukaw gigi positive gik minena wacho gi no to onge kuma biro dhiye but usechako mkondo maber it is better than nothing. Yero Michael Menjono is better than nothing. Opogore kaka ne Kokomo Victor. Be koro omiyo uneno go character mar Kokomo Victor makono kocha. Dako yie ni ati embende koro bedo ruled. Kidwa yie ni ngamarach. Mano ok ngama chalo kaka Osama bin Laden onge mana kaka oneg ji ni bwana o maintain telo. Ng'ato katamore ni ati ene mo withdraw. Nyiso ni do bedo gi power mar gojo ajawa te. To do chwedu punde managers go to ene mudong otamore ni okrule nango Kokomo wuowa Anthony duoka ga dala koro wuo awuoyo kan dala wuowa edagi ni control nango Nyasaye ane makoro duoka weri gi managers go tengo ane mawuo koda ane moke chona kuro ane mawuo koda udwa walo gik munu timo malipo ni papa duniani kaka nune nulawa kateni cha koro mae ando nulawa gi Miriambo be momiyo nu fail terribly. Your project failed. Kokomo Victor, you failed to take me home with your team. In fact, most of them ngane no biro dalawa ngane iluongo ni wuoda jego iluongo ni amburo wuoda jego no wacho ni bwana kama kaka ichalo dala karadhi kwero joka wuoda jego no biro mo oyudo the real giman mo wacho ni bwana gima joka wacho kuomi ka ok true. Wuoda jego ne kanyo uno kanyo onyalo wacho gine kariambo ane mana host gi mamiyo gi kar nindo ne giyudo ka ji osechiemo moko nodong kanyo matin ne ji olao madhi atimo ne gi show noge chula nikech ne gin show moko mo flop madala ka eyoda ene mono obiro mo wacho ni bwana gicho ken kaka Kokomo Victor gene wache cha iwinjo gin koro gik manuneno wacho ka iwacho ni Miriambo mit to mana bang' kinde machuok tadieri konyenyore to jok mono wacho Miriambo go koro wigi kuot emomiyo ineno kaka wuono Kokomo Victor gene nyalo kata mana yie mondo gi withdraw from Ohangla withdraw idhi kanye uhusiano ni seketho gik moko mang'eny seketho bed kanyo chalo mana gi ng'ama neko koro tiyo neno kaka family ne tho kia ng'ane odere kia wuode mane otimang'o obed kanyo ne ka Nyasaye koro timo ni gik mono timo ka koro duogo timore e wang'e Kokomo bed kanyo mondo koro ne kaka nyithindo gi dwa timi kaka nitimogi
Iwinjo. Minauru jensi moro bed chema kanyo. Mondo wamiye backup gi koni. Wawach ni onge bura mitimo bendo. Losuru chike matek. Ka ng'ato kuotho to mano ng'ama igolo ajawa. Uduok dala kaka nuduok kacha. Ang'o miyo be ane mun uduok kadichiel kende. Onge ng'ama be usekawo nu uduok e dala. Mudongi ukuodho to dok kende. Jojawa gi go yot. Yo gimitime en ni lemo. Kech Nyasaye ta onge gimoloyo. Ma kaponi eti ni oloye. To nobedo first one ma bende onego med kata mana page moro mo mani Nyasaye nolo. An nasingora gi Nyasaye ni Jehova adwa neno ka jogi oloyi. And I've seen it. And everyone outside there kata unu ng'eyo. Ujojawa go poku supporta madangu wachi. Iwinjo. Apart from some few artists, mose neno no chung, jok moko machale Leisha, umari dongwa dhe dala, tonge no chola. Ngawa, Fredija Kadongo, Tony Ndiema, mabende no supporta kumoro kanyo to komo gene no dhi odonje wiye mo neno ni ogera ahinya. Koro managers lokre uru. Kendo yua wiu matut sana. Iwenyo. Aso bede uruge standard moro matin. E kukun muloso no. Bede uru kata gi standard moro matin. Bede uru kata gi semina moko. Jitiegore kata mana pilot siwinjo ni gidoke tiegruok marango. Un maru makaji oseromo. Giko komo vector to geneno ni gichopone. Chieth guok. Adhena ota nindana. Anyway, wan gi launching mar Omondi Ngoe Nairobi kanyo. Abo biro gi ndege. Koro Prince ende mani kacha be okanene koket jok mok serious. Kidwa ng'eni dhano rumo mosmo. Ni tinde nitie gima inyal pange piny luo ka mok okete ng'at kokomo Victor kata en ok okete. Itie tinde gik minyal tim kokomo gini ok okete komiti. Nyasaye temi ang'oni. Ni wambe koro nitie kuma tinde nyal consult wa ma kokomo Victor koluongi. Ne waluongo mano mari. Aworo penyni. Kare wadhi uru mos. Piny wadhi go uru mos kata mana chapat nitedo mana e ute jomoko. Tindi tede ndara. Kanyo kuma kokomo gini uduoge. Gin kanyo gionge. Gimoro mora timore. Gin tie gidong ni gima ginyalo timo successfully en riembo ng'ate ode. Ma bende pod wa travel nyaka Nairobi. To waduoke ot. Yeah. Kokomo kose riembo to wan wadhi waduoke ot. To waduoko kwasi kono gi the truth. Maka ng'ato kuro chako wuok e ode to wuok uka ge fope ok ni kokomo chako golo. Nikech oseng'eyo ng'ama kokomo en. Yo kabudho yom ka chuodho. Yom ka buodhako. Yom ka weze uru gi penyni. Ndalo moko kokomo gini mono kusema. Gima gi kok wacho ni kok giwacho to ok timre. Wan kwa wacho. Kwase wacho to wacho. Gibiro yeni Nairobi ka. Wigino ilintie Nyasaye. Ok Nyasacha jawa. Nyasach Shadrach Meshach Abednego mono ochungi joke mach. Iwalo. Nuwalo gi Jehova. Kokulokuru loka to dwati kaka jineno. Ang'ena sebede mudho nikech piny olil but I believe ni gima wacho to winjo. Laka bu neno matin wang'a to koro knen. Asedonje mudho jopiny. Nachako ka piny ler. To koro to donjo otieno. But wawache leng'a mbele kamba biro yudo dayo moro moyalo ka biro chako tiyonu gi iPhone. Ubiro nena. Kameras takano Nairobi ok dang' awuotho kuonde gi jothurwa. Awuotho e slums, awuotho kuonde ma ji kia.
iwinjo, but adieri ta aolo ka nyidho, aolo nu adieri kanyo ka nyidho. By the way, no kukaw kata mana Paul manager, nyen makano lima ng'ane, jarumba matin ni, to kaka nulingo piere kaka nodhi, nyen iluongo nang'o mono go rumba be mamitni. Sani ero mako mondi makangoe, biro ng'wech udwa mako mondo uduok dala kaka nuduoko moro cha, walo. Nokuyere, baye, nokuyere che dango, unene no tin, udwa jo madongo, biro duoku dala te, jogo biro duoku, magi ang'ogi. Ma pod en LTN Luo Trending Nation kuma mopande nyenyo lela, namba 9 makanyo no. Yalo keto na pesa moro matin adenyo. Mondo abed jakwecho kakudwar, kakuwacho kano. Namba nano mar M-Pesa, by the way, kadieri onyong'i kokomo Victor na gimoro matin gi team mar managers. Managers maonge gima manage. LTN Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo elela. Weche mopondo, weche mopandi inyenyo elela. Kineno kokuo kuomi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulo ngimani, sigand joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla, ong'eane life mar jothum gi familia margi. Ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundho ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro. Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yudu wechegi kamora mora maintie mana kar bedo. Kete mana kae, kete mana kokidwa kete kata wabro keti gi thuon. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. LTN Luo Trending Nation. Oganda Luo kendo e piny Luo. Oganda wopong' kod were mathoth mapoko yangi. Nyota mag rowere bura dimo ka duond jowa modhuro bende poko winji. Wakeloni Luo Talent Search mabiro kod tekre makende. Ma en chenro mowuok oko mar yango kendo konyo jogo man kod were mar miyo ji nyiero, wer, miel, lendo kod mamoko mathoth. Luo Talent Search biro mar neno ni lek magi ochopo kare. Be in kod oteku mar bedo duond Luo, bedo sulwe mar oganda Luo. Riwri kodwa mondo piny ngima one mich mani ogwedhigo. Ma kik bai. Your talent, our stage. Let the search begin. Hello, Nikwara Mogi Juang. Pole. Okundi Nikwara Mogi, ng'ato ng'ikwargi. Anta nyakwara lang kokiro. Joga nyana. Amoso uno kwe uru. Majos mako chieng. Monena ni majos mako chieng. Awuod kano kolwa. Awuod kunya. Awuod chieng karafer. Awacho kama. Sani kora wakwayo support, ngama support waonge. Uling. Kang'o wacho to ni jothum kwecha ahinya, an upcoming. Sekwayo joma sekwayo support, ngama support aonge. Giling thi. Omari Nash gi LTN osekelo no gimoro ni LTS. Omari Nash gi LTN osekelo no gimoro ni LTS. Mangiso ni Luo Trending Nation
okelonwa gimoro ni Luo Talent Search. Gidwa ting'owa malo kaka jothum matindo mabiro maa malo. Akwayo ni utudruego Marinas, umiye Marinas support manyalore. Unyalo miye venue, unyalo miye mede pesa moko gidhi chulnwa godo audio production. Samoro be nyalo amua ni ng'ama werni mamit bende nyalo dhi timone gimoro ni inyalo chwade production, audio production michwade video. Inyiewne kata gige band mar tich. Joluo wa support reuru, wakonyre uru. An Jos Mako Chieng'. Nasewero wera achiel ni YouTube. Pod subscribers gani tin ni piny. Inyalo donjo kacha ti subscribe na. Iwinj wendano. Kiwinjo wendano bende ikonya subscribe na. Indika ni Jos Mako Chieng', mana kaka inene wi TikTok wi maloka. Idhi nene jokanyana. Konya subscribe na uting'a malo. Korka piny, korka chako. Pod aonge thocha malich. Konya. Uwacho ga ni seche mwa piny kama to wabolore. Kwasiting'ore malo to wachaji. Konya. Kacha idong' en kinda gi Nyasacha. But an gi chunya tang'ino ka chang'ato. Ok anyal chang'ato. Koro in konya ng'ama inyalo konyo. Kochuno nyaka ikonya kata an inyalo konyo ng'achielo. Ma piny. Kikonyo be donge wago mana erokamano. Wadhi wa support LTN. Oting' LTS malo. LTS en chenro mokelgo Marinas kod LTN. Erokamano. Kiwinjo gima wacho ni kodonjo ni, donj na YouTube, subscribe na, i-like, i-view. An mane dhi konya. Erokamano jokanyana. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. LTN, Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo elela.